Fuok maduong' medo mienjo e duond bura mar ODM e wichung' mar duond bura no e yiero madundo mar higa 2000 kata yiero maduong' mar higa 2027. Ogai mar ODM Oburu Oginga koro chwalo paro mar keto lalruok manyien e kind ODM gi UDA ma otelo gi jatend piny William Ruto motelo ne yiero mar higa 2027 ka jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna to okwedo paro makamano. Jafwambo mar Eric Owenga ni kod ler mathoth. E seche ma odong' mana dweche 18 kende to ibago yiero maduong' e thuru ka duond buche madito pacho ka dhi nyime gi keto ikruok ka gibiro tiyo mar kawo loch. E wi mano, ogai mar ODM Laktar Oburu Oginga sundo mparo mano ni e yiero ma higa 2027 duond burano nyaka bed kod lalruok matut mar chopo dwaro makamano. Lakini hiyo serikali hatukupigia kura. Serikali ile ambayo sisi tutapigia kura ambayo tutakuwa ndani itakuwa ni a negotiated arrangement na ODM iwe na nguvu kama chama. Sisi hatuwezi kusema one term, two term, hiyo sio kazi yetu. Kazi yetu ni kuimarisha chama yetu. Paro mar Oburu no kata kamano oyudo kwet mokalo kuom jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna momako chung' motegno ni jatend piny William Ruto onego bed godo mabor ka koko. Hao ambao wanazungumza wangoje uamuzi ufanywe na wanachama ndio wakuje kutuambia. Ukishafungulia fisi imeingia ndani ya zizi la ng'ombe ama kondoo yako, utaambia hiyo fisi ati uanze na hii kondoo usianze na hii. Si inavyeka yote. Nyinyi ndio wenye kufungulia UDA mlango ya nyuma, wameingia mpaka kwa bedroom. Muache kulialia vile mliwafungulia, muwafukuze. Laktar Oburu gi Sifuna no gwenyore paro kinde mane gitimo limbe e paro mosenindo mane en jaod bura machon ma Lugari Salas Girongo e gwenge malo Makanda mane kaunti ma Kakamega. Mheshimiwa Oburu Oginga, I want you to succeed and I want you to avoid these people who tell you ati wewe utapeana direction peke yako. Kwa sababu wanajua wanaweza kukukona mahali wakufungie mahali waseme wewe ende useme hivi vitu. Usikubali, na mimi hapa Lugari najua ni watu ya one term. Hata usikuje kuuliza, watakuambia utembee kila mahali. Utembee kila mahali, ukuje Bungoma tukuambie Bungoma ni one term. Ukuje Nairobi tukuambie ni one term. Alafu tufanye uamuzi kama chama. Lakini tukisha consult na tumeshakubaliana ati hii ndio policy ya chama, kila mtu aseme hiyo language. Isiwe tukitoka hapo huyu anasema language yake, huyu anasema language yake, huyu anatakia ukubwa huko. Ukubwa ni chama. Paro mar Oburu mar lalruok e kind ODM gi UDA obiro mana seche manok kende tok jakom mar ODM ma bende en gavana ma Homa Bay Mikael Gladys Wanga gi jaod bura ma Suna East Junet Mohamed mulo dwaro maket kod mano wuok tich mar jumani. Moving forward into 2027, we will have to sit on the table and negotiate for what ODM is going to get. Hatujapigia kura, ndio umetupatia sita. Sasa hii kama wanataka kura chetu cha ODM ya 2027, lazima waweke vitu kwa meza. Watuambie wanapatia sisi ngapi. Lazima watu wasungumuze. Karakodoko ni jonon weche mag siasa e thuru ka to lero ni sund mar mokum jotend ODM mar lalruok en okang' mageto medo ndhandhu mar chamano e wi lemo mag biro yudo e kind yiero maduong'. Luoro nitie ni gwandruok makamano bende nyalo keto ODM kama diny. Magi timere seche ma nonro mar Tifa to noyango ni mbi mar ODM pod ni malo moloyo duond buche te e thuru ka. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Kamana nya Eric Owenga mono bene report matero wa yemo kuongo e chenro mar duol. Anoka oto molo mbui mar Facebook, Rafiki Ward Ligala Kobiro Kabiro wacho ni Ramogi TV Ligala Kabiro Siaya County ko jaoda Sheni Atieno Nyakawango. Jamtawoda wasi watching live from Awasi Boda ka. Sara Singa mar wang neno West Kanyamkagwa sedonjo